Osiepwa Jehova ma jahera, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa. Iluonge ni Nyasaye ma Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh nyalo ma erokamano kod okinyi sani. Nyasaye maduong' mar kedo Jehova mar nyalo nosetimona ng'wono chako kelo ya ka kod okinyi. Agoyo ne erokamano kendo amiye duong' duto te moromogo kod okinyi sani e Jumapil ni mar ang'wen ni mar dwe mar achiel e higa manyien ni. Jehova nosetimo ng'wono, Kristo osebedo jaadiera kendo aseneno bad Nyasaye nyaka wik nyo chaki nyaka kama wachope sani. Ruodh nochako timo ng'wono, ochako oro ya TV ka mondo mi wachak wagoye mbaka kodi mos kwaloso kuom weche moko manok toke wabiro lamo kodi Nyasaye. Uh, odiochieng'ni Jehova omiya wach moro e buk mar eh, Chakruok, bang'e abiro chieko kod buk mar Ecclesiastes. Uh, chakruok 26 Chakruok 26 achako somo e 14 samoro abiro dhi mabor matin nikech anyalo somo e 25 koka mano anyalo gikie 22. Muma luwo niya, nyiego nyiego nomako jo-Filistia kod Isaka nikech en ne, ne en gi rombe kod dhok mathoth kaachiel gi wasumbni mang'eny. Omiyo ne gi dino sokni mane wasumb Ibrahim wuon Isaka okunyo. Bang' mano Abimelek nowacho nowacho ne Isaka niya, Ai ka, nikech itek moloyowa. Omiyo Isaka noa modhi e holo mar Gerar, mi nodak kuno. Nochako kunyo sokni mano manosekuny e ndalo mane Ibrahim wuon mare E, e ndalo mane Ibrahim wuon mare, to kendo mane jo-Filistia osedino bang' tho Ibrahim, no noluongogi gi nying mane wuon mare ochakogi chon. Jotich Isaka nokunyo olo mi giyudoe pi mamol, to jokwath mag jo-Gerar nolaro pigno gi jokwadh Isaka kagiwacho niya, Pigni en marwa. Omiyo Isaka nochako nying sokono ni Esek, tiende ni sadha. Tiende ni oh, Esek tiende ni dhawo. Nikech jogo nodhawo kode. Eka jotichne nokunyo soko moro to kanyono bende ne gidhawie, mi nochako kanyo ni Sitna, tiende ni sadha. Nodar kanyo mi okunyo soko machielo ma koro ne ok gidhawie, mowacho niya, Koro Ruoth Nyasaye osemiyowa thuolo e pinyni, kendo wabiro medore. Kuom mano, nochako nying sokono ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. We asom wach machielo, we agigi kanyo. We asom wach machielo e buk mar Ecclesiastes 3:14. Muma wacho niya, ang'eyo ni gimoro amora ma Nyasaye timo siko nyaka chieng', ok nyal medoe gimoro, bende ok nyal goloe gimoro. Osetimo kamano mondo dhano oluore. Kul wi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Asemiyo duong' Jehova kod okinyi sani, nikech in Jehova manitie. Asepaki Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Asemiyi duong' Yesu Kristo ma Jehova maratego. Duong' kod teko kod nyalo Kristo mondo odogni. Erokamano Ruoth nikech ng'wono michak imiyoya kendo Kristo kikelo ya Lolwe TV ka mondo aler kuom wach Jehova miketo e chunya kendo ikete lewa. Wuoro maler asebolora anie lweti. Ti koda kaka pile. Jehova winj jogi Jehova mosekawo thuologi mondo obed piny mondo owinja. Wuoro maler an gi dwaro mar ng'ato kod ng'ato. Timne dwaro mari chunye Kristo mondo nyingi man gi nyalo kod teko oyud duong' kod okinyi kawuononi. Erokamano Ruoth nikech in Nyasaye. Jehova pok oloki pok ilokori. Onge jala machielo Wuoro maler ma dipim kodi. Omiyo kata okinyi sani ibiro timo gik ma piny ok nyal, gik ma pesa ok nyal, gik ma rieko ok nyal, gik ma juoke mag piny mariek ok nyal. Jehova ibiro timo kod okinyi sani ka nyingi maduong' yudo duong' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasacha ni erokamano kod okinyi sani Ruodh warruok osetimo ng'wono. Jehova osekelo ya Lolwe TV ka mondo achak alosie kodi mondo wawinjre kuom wach ma Jehova ma Ruodh nyalo mar warruok oseketo e chunya kod okinyi sani. Aloso kuom wach kata aloso kuom wach moro ma some Muma e buk mar Chakruok. Chakruok asomo 21, 26 to asako some matindo tindo 14 to adhi kode nyaka 22. To Muma loso kuom jala moro mane wuod Ibrahim mane iluongo ni Isaka kaachiel kod jo-Filistia gi jal moro miluongo ni Amalek kod ga moro mane iluongo ni Gerar. To Muma loso ni odiechieng' moro achiel nyiego nomako jo-Filistia kaachiel kod Isaka ma wuod Ibrahim ma nyakwar Tera. To Muma maler wacho niya, gimomiyo nyiego nomako jo-Filistia kod Isaka ma wuod Ibrahim nikech ne gik ma Jehova ne timo kuome, kaka Nyasaye ne yawo mbape kata kaka Nyasaye ne gwedhe, kaka Jehova ne miye dhok mang'eny kod diek kod rombe. Mano nokelo sigu e kind Isaka kod jo-Filistia, ma jo-Filistia nomanyo ahinya kaka ginyalo golo kaka ginyalo golo Isaka e gweng'no nikech Isaka ne en jal ma Jehova ne ni jakore kendo Nyasaye ne rie bade kuom Isaka ndalo duto. To Muma ler wacho niya, ang' gineno ka Isaka ni kod dhok mathoth, en kod rombe mang'eny, en kod diek mang'eny, ng'wono mar Jehova thoth kuome. Omiyo ne gimako nyiego kode. Apako Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. Ne gimako nyiego kod Isaka ma gitemo mondo gidare. Muma mondiko niya ni nyiego nomako Jo-Filistia kod Isaka nikech ne en kod rombe kod dhok mathoth kaachiel kod wasumbni mang'eny. Omiyo ne gidino sokni mane wasumb Ibrahim ma Ibrahim wuod Isaka nokunyo. Duong' odog ne Kristo ahinya. Nitiere jok moko manyalo mako kodi sigu nikech ng'wono kata nikech gweth ma Jehova gwedhigo. To notimore e kinde mage Muma ka Isaka ma wuod Ibrahim ma nyakwar Tera nogwedh ahinya kendo Jehova noketo ng'wono mare kuome kendo kinde ka kinde gimoro amora mane Isaka timo ne wuok maber nikech ng'wono mar Nyasaye ne ni kuome. To ji nochako kedo kod ng'wono. Apako Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. Ji ochako kedo kod ng'wono. Jo-Filistia ochokore mondo okedo kod ng'wono mani kuom Isaka ma wuod Ibrahim ma nyakwar Tera. To Muma ler wacho niya, gichako kedo kod ng'wono ma ng'wono mane ni kuom Isaka okelo omede wasigu ma wasigu obedo mathoth kuome. Kinde ka kinde ma Nyasaye timo ne ng'ato ng'wono to wasike bedo mathoth. E kinde ma Jehova yawo mbapi to nyaka ibed king'eyo ni wasiki nyaka bed mathoth. Ajawacho pile pile niya ni kinde ka kinde maneno ka Jehova yawo mbapi to ka sais ma Jehova yawogo mbapi e sais ma lweny mabiro yudo bende chalo kamano. E kinde ma Jehova oiko ne ng'ato gik madongo kata kinde ma Jehova opango ni gik mabeyo mag polo mag warruok mag singruok mag muma to jachien koneno to jachien bende iko lweny marom kod ng'wono ma Jehova dwa timoni. To ji mang'eny rangoga lweny mar jasigu ma jasigu timo to wigi wil ni lweny ka lweny ma jachien iko oiko kaluwore kod ng'wono moseneno ka Jehova ochomogo odi kata ochomogo ngimani. To ji mang'eny wigi wil machak kedo kod wasigu ta wigi wil ni nitie ng'wono ma Jehova iko mondo oked go mondo otimnegi. Apako Yesu ahinya. Muma ler wacho niya, nyiego omako jo-Filistia kaachiel kod Isaka nikech ne en kod dhok, en kod rombe kaachiel kod wasumbni mathoth. Omiyo ne gikono Isaka niya, ng'at moro ne nie iye kanyo miluongo ni Abimelek. To Abimelek nokono Isaka niya, iwinjo Isaka ma wuod Ibrahim ma nyakwar Tera, ai ka nikech tek moloyowa. Muma ler wacho niya, Isaka nowuok kaachiel kod dhoge gi rombene kaachiel kod wasumbne mowuok modhi e gweng' moro kata e piny moro mane iluongo ni Gerar. To ka nochopo kuro to nodak kaachiel kod joge. Ka nosedak kanyo to nokunyo sokni moko. Ondikie Muma ni nokunyo sokni mane wuon mare Ibrahim nokunyo kendo nomiyo nying e kinde mane pod ongima. Duong' odog ne Yesu Kristo ma Ruodh nyalo. Ochako kunyo sokni mane wuon mare okunyo to wasigu nodino to ochako kunyogi ma pi mamol no nowuok e sokogo ma ji nomodho. Kata kamano, jogerar kama odhiye ni bende jogi ochako komako kode sigu. Apako Yesu Kristo ma Janazareth. Jogi nomako kode sigu ma sokni mane Isaka okunyo. Jogerar nochako biro modino ma kanyo Isaka nomiyo nying. Noluongo kanyo ni ka abiro nyingo miyo nying miluongo ni Isak, tiende ne sada, nikech kucha jogi noketo kode lweny e pinje mag e pinygi jogi noketo kode lweny ma jo Abimelek okono Isaka ni wuog ka nikech tek moloyowa, nikech in kod ng'wono moloyowa, in kod gweth moloyowa. Ok wanyal wuotho kodi to nikech in kod ng'wono. Ok wanyal wuotho kodi to Jehova gwedhi moloyowa. Ok wanyal wuotho kodi to waneno gik madongo ma Nyasaye timo kuomi ma wan ok wanyal chope. Omiyo wuog ka nikech in tek moloyowa. To kane ochopo e piny mar Gerar, to chako ochopo kanyo to yudo sokni mane wuon-gi okunyo. Kata kamano, jo-Gerar nodino. To kane okunyo soknigi kendo, Muma ondiko niya, nomiyogi nying mane wuon mare Ibrahim nomiyogi kane pok otho. To kane jo-Gerar jasigu maluwo ji kamoro amora ma gidhiye, jasigu ang' oluwe e pinye ma Gerar, to chako dino sokni manokunyo manokunyo mane wuon-gi osekunyo, to wasigu nodino. To ka noneno mano, to wacho ka niya, ni koro ka abiro chako ni Esek. Esek tiende ni sadha. Apako Yesu Kristo ma Ruodh owarwa. Ing'e ni wan kod jok moko ma ng'ato nyalo mako kodi sadha, ma kata gimoro amora midwa timo maber, gino ok berne kendo gino ok more. Gimoro amora machal ka gima idwa ting'i malo, gimoro amora machal ka gima Jehova timo e ngimani, magoli hatua machielo to teti hatua machielo, gino ok mornegi kendo kik ipar ni ng'ato ang'ata manyiero kodi en osiepni, kendo kik ipar ni ng'ato ang'ata mitimone maber ng'ano nyalo timoni maber, kendo jok mitimonegi maber joge ma jok manyalo nego ng'ato moloyo ng'ato ang'ata, kendo jok machiegni kodi machal ka gima nyiero kodi, wuotho kodi, chiemo kodi e tawo, mage jok manyalo ndhogi, kendo mage jok manyalo timoni marach, ma kise moko ibedo piny tinyalo penjori niya, to ng'ani dong nya paro ni jakora, ng'ani kara ok jakora, ng'ani dong nya paro ni osiepna, kara ng'ani ok osiepna, ng'ani dong nya paro ni wadhi gi e wang'ayo achiel, kara ng'ani ok wadhi gi e yo achiel. Nawacho chieng' moro kaniya ni ng'at makedo kod jal matimone maber, ng'ano masira ok norumi e dhoode. Ng'at makedo kod jal matimone ng'wono, jalo masira ok norumi e dhoode. Jalo masira ok norum kare mar tich, jalo masira ok norum kare mar ohala, nikech ikedo kod jal matimoni maber. Ichalo ng'at mokawo ligangla to chworego kendi owuon, nikech jali otimoni ng'wono, jali timoni maber, to gik motimoni maber bende pok itamori kawo, to eka bang'e tidokie toki. Wan gi Nyasaye maratego, jal maneno apanda. Muma maler wacho niya, ang' Isaka oa malo mondo opar sokni mane wuon mare okunyo, to chako mondo okuny soknigi, to kokunyo to wasigu biro dino, okunyo to wasigu biro dino, mowacho ni adiera abiro chako e gweng'ni, kata abiro chako sokogi ni Setna, tiende ni abiro chako ka ni Esek, tiende ni sadha. Wan gi jok mamako kod ji sadha. En ng'at ma pok idhawogo, en ng'at ma pok itimone marach. Onyalo kawo gik maricho moketo kuomi, gik ma miriambo moketo kuomi, to en ng'at mitimone maber pile, en ng'at misechung'ogo, en ng'at misebedo gwethne en. Iselamo ne Nyasaye ma Jehova otimone ng'wono, oseneno Nyasachi ma kata kobedo to onyalo wacho ni adier aseneno Nyasach Onyango, aseneno Nyasach Odhiambo, aseneno Nyasach Akinyi. Kata kamano, en e ng'at ma a malo kod teko, mochak goyi kod rungu gi e toki, to sacha murado to chalo ng'at mosiepni kendo ng'at ma onge kod wach e chunye. To maler wacho niya, jogi oriembo, giriembo Isaka, giriembo Isaka e Gerar, ka giwachone niya, ng'wono mani kuomi thoth ahinya, omiyo aka dhi many kama chielo. To ka Isaka odhi kama chielo miluongo ni Gerar, to chako kunyo sokni, wasigu chako luwe kanyo. Wan kod wasigu manyalo luwo ng'ato ma kata ka in e boma to wasigu go luwi aluwa. Wasigu mag dala, wasigu go gin ok giolga, gin pok giol, gin pok ginindo, kendo gin pok ginur. Wan gi ji mang'eny ma wasigu oseluwo kata e piny Nairobi ka, ma gimoro amora ma gitemo timo kod lwetgi gino ok nyal timore maber. To timore maber nade? To wasigu oramo mochwado lwetgi mowacho niya, warruok ibiro wari awara. Kata kamano, gik mabeyo mag polo, mag singruok mag Muma, in to gigo ok ibi chopi. Omiyo kata ka giwuotho, omiyo kata ka gitiyo, kata ka gitimo ala, to ala ma gitimo onge gima osekelonegi maber. To wan gi Nyasaye mar nyalo, Nyasaye maduong' maneno apanda, iluongo Yesu Kristo ma Ruodh Galili, Hosana ma ja Nazareth, jal maneno apanda, jal manyalo keloni kod wasigu. Iwinjo kata wasigu wasigu luwi. Wan gi wasigu moseluwo ji nyaka kuondegi mag tich, ma kata ka dhako tiyo, kata ka dichwo tiyo, to tiyo kod tekrene mondo en bende ngimane odhi maber. Teka wasigu luoro toke mondo mi oketh gima oseloso. Wasigu luoro toke mondo odin gima nyo osekunyo, ma nyo okelo konyruok ne oganda. Teka wasigu ma nyo nyiero kode, ma nyo wuotho kode, ma nyo chiemo kode, chako luoro toke mondo ochak odin. Gima pok ging'eyo ni Nyasachwa ok nindi, gima pok gifwenyo ni Nyasachwa ngima, Nyasachwa tiyo, Wuoro Maler nitie. Onge Nyasaye onge odiechieng' achiel ma Nyasachwa oseol kod gima nochako kende. Onge odiechieng' kata achiel mane Nyasaye osewe jasigu mondo oketh gire owuon. Iwinjo, Nyasaye nyalo ling' mipar ka gima ngimani dhi maber, kendo Nyasaye nyalo ling' ma gimoro wuondi ka gima itimo ni kare. Nyasaye nyalo ling' ma kinde dhi mine ka gima itimo en gima kawaida. Tiwinjo, nitie kinde mibiro ywago lak kod muodo lak, ibiro bedo kod ywagruok kod muodo lak, kendo ibiro penjori ng'at moseiri to ok ibi nwang'o. Ibiro dhi kuom jolemo madongo mondo olamni to ok ibi yudo konyruok, nikech nitie Nyasaye maneno apanda, nitie Nyasaye ma gima pondo ne onge, nitie Nyasaye makedo kod wasigu, nitiere Nyasaye ma wuon loch kod teko manyalo miyo ng'ato loch e lwete. Onge gima osetamo Nyasachwa. Muma ndiko niya, jogi okedo kod Isaka ma gidino sokni mane Isaka okunyo, mane wuon mare okunyo, to wasigu nodino. En bende kodongo to ne ni wachaka kuny sokni mane wuoro okunyo mondo machak mondo pi ochak owuogie. To ka jo, eh, jo, jo Jogerar oneno to Jogerar ochako oa malo mochako dino sokonegi te. To eka Muma Maler wacho niya, nochako kanyo ni Esek, tiende ni dhawo, nikech jogi ne siko dhawo kode. Jogi odhawo kode kacha, kendo ka jogo ochako wuo, ochako dhi kama chielo, jogi ochako luwe. En dhawo mapile, to gimomiyo idhawo kode nikech ng'wono mane kuome, gimomiyo iloso ne lweny nikech ng'wono mane kuome, gimomiyo iloso ne dhawo nikech gik ma gineno ma Nyasaye mar polo mar warruok mar nyalo time ngima Isaka, omiyo noloso sigu. Ewa wachni kod okinyi sani, iwinjo dhako, ng'wono ma Nyasaye time e ngimani nyalo mi ibed kod wasigu mang'eny. Ng'wono ma Nyasaye time odi nyalo mi ilos wasigu mang'eny, kendo wasiki nyalo medore otieno odiechieng' gotieno. To we mondo awachni, bed kod chir, nikech Nyasachi ma nyo timo ni ng'wono, Nyasaye nok nindi, Nyasaye nok odhi wuoth, en nitie, oneno gimoro amora nyaka molosi e bwo lowo ka ji oriwo wigi piny. Nyasaye noneno, Nyasaye biro miyi loch, Jehova biro timo ni ng'wono, Yesu ok bi kuodo wiyi. Awacho ni kod adiera kod okinyi ni sik kuom Kristo, nikech Nyasachwa nitie, jal maratego, jal manomaki, Yesu manyowari, japuonj manyotimo ni ng'wono. En gima oloso, ng'at manyalo ketho onge, ng'at manyalo gole gimoro onge, kata gima inyalo medie onge. Awacho ni kod adiera ni wasigu nyalo tiyo ka giparo ni ginyali, to kata kamano kinde nyalo dhi kendo Nyasaye tong' dhieraga samoro onyalo weyo ng'ato ma pama lwete mone kogo kori mowach ni an ema nyalo, to kinde moko manok Jehova kowiro Nyasaye nyalo olo mirimbe kuom dhako kata kuom dichwo, kuom nyako kata kuom kijana mochal ka gima koro ok en dhano. Mirimbe Nyasaye rach, afadhali kosana kod dhano to kik kosana gi Nyasaye nikech iketho wachne. Afadhali kosana kod dhano to kik kosana gi Nyasaye nikech iketho tichne. Afadhali kosana kod dhano to kik kosana gi Nyasaye nikech iketho kanisane. Nyasachwa nitie. Muma ler wacho niya, Isaka wacho niya, jogi ni koda kod dhawo, omiyo chako kanyo ni Esek, tiende ni dhawo. Muma ler wacho niya, eka nochako wuogo kanyo, mochako dhi okunyo soko machielo. To soko kama nokunyo sokono, bende jogi ochako luwe kendo. Tok kunyo kama nokunyo, mowacho ni jogi ni koda kod dhawo, momiyo ochako kacha ni Esek, tiende ne dhawo. Ochako sudo mbela, ochako kunyo sokni machielo. Duong' odog ne Yesu jatelo, duong' odog ne Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Iwinjo gima jachien tiyoga godo en luoro. Mane ma koseketo e chuny jotich Nyasaye, tiyudo ni ng'ato obedo kod luoro, miyudo kobedo ng'at molo. Kata mane kod chir, mong'eyo jal manoluonge, mong'eyo jal manoware, ong'eyo jal manowire, ong'eyo jal manoore, jal obedo kod chir. Muma ler wacho niya, Isaka idino soko to ok ool, ochako dhi adhiya mbele to ochako kunyo machielo, kendo jogi choko luwe to ochako kunyo soko machielo, ochako kunyo to jogi chako luwe, chako dina dina. Muma ler wacho niya, ochako wuok Owuok kama nokunye soko mochako kanyo ne dhawo, nikech ji ne dhawo kode, ochako dhi kama chielo. Muma Maler wacho niya, kanyo bende ochako kunye sokni. Duong' odog ne Yesu. Kanyo bende ochako kunye sokni, to wasigu ochako luwe mochako dino kanyo, to chako nying kanyo niya ni kat koro biro chako ni Sitna, tiende ni sadha, nikech ka koro kadho dhawo, tiende wacho ni jogi ni koda koda sadha, nyogi dhawo koda ma nyogi riemba, nyogi dhawo koda ma nyogi dino sokni ma nyakunyo, kendo gichak giluwa kendo. Koro gini okadho dhawo, gini okadho lweny, gini okadho law ng'ato, nikech ng'wono mani kuoma. Jogi koro ni koda koda sadha, to chako kanyo ni ka koro iluongo ni Sitna. To Maler wacho niya, ok nochako ol kendo. Duong' odog ni wuon warruok, duong' odog ni Yesu ja Galili, Hosana ja Nazareth. Muma Maler wacho niya, ok no ol, to chako dhi mbele kendo, to chako kunyo sokni mamoko. Muma Maler wacho niya, kanyo koro jogo noweye, ok nochako luwe kendo. Duong' odog ne warruok, jogo noweye koro, moko chako luwe kendo. Muma Maler wacho niya, nowacho niya, koro waseyudo thuolo moromowa, kama koro ng'ato ok bi thagowa. Te kanyo nochako niya, Rehoboth, tiende niya, thuolo moromowa. Duong' odog ni Yesu janyalo. Okinyi kawuono atemo wacho niya, iwinjo kata jasigu luwe pela ma gimoro kiloso to giya malo giketho, kiya malo mondo itim maber to giya malo mondo gikethi, kendo ber mitimonegi ema gichako loko godo ataro mondo golokre silaha mi inyigo. Kik gichunyi nyosre, bed motegno kuom Kristo. Nyasachi nitie, jal maratego, jal makedoni, jal mabiro miyi loch e lela. Obiro kuodo wi wasiki kata giko korgi sani ka giriwo wigi kamoro achiel. Nitiere Nyasaye mabiro pogogi kod yor abiriyo. Kendo awacho ni kod adiera, okinyi sani awacho niya, jogo ok bi winjore mbele ka, gibiro tuomore matek ahinya, kendo gidhi bi dhi mbele kata higa ok gibi tiyo ka gin kamoro achiel. Gen kuom Nyasaye manowari, gen kuom Kristo manowari, gen kuom Kristo jal manyo ori, Yesu Kristo manyo wiri. Jehova no nitie, kendo kik chunyi kik nyosre, kik ibed mool, nikech jalo ok nindi, jalo neno gimoro amora. Kik ichandi ni gitimo kama ionge, kik ichandi ni gitimo kama gibute, kik ichandi ni gitimo ka gin kendgi. Nitie Nyasaye maneno gimoro amora ma ng'ato ka ng'ato timo, kata gidonjo e buro chunglo, kata giparo ni gin gi rieko, to in gikawi ka ng'at mofuwo. Nitiere Yesu jatelo, jal maratego, jal marahuma, Nyasaye maneno weche te nyaka mopandi e bwo tanda, Jehova maneno weche te nyaka ma gisiri mowachi e onget, Jehova maneno weche te nyaka mowachi ka ji oduonjo e bwo kidi, Jehova neno weche te. Jehova Nyasachi ni ngima, Nyasachi biro kedoni, Ruoth biro miyo loch, Nyasaye biro timo ni ng'wono e nyim jasiki. Wan gi Nyasaye maratego, Nyasaye maduong' mar nyalo. Muma Maler wacho niya, ang' Jehova oa malo mondo ogwedh Isaka kendo oketo ng'wono e ngimane. To ng'wono mane ni kuome omiyo obedo kod jasigu mathoth, nyaka jok mane osiepene olokore jasike, nyaka jok mane wuotho kode olokore jasike, nyaka jok mane ong'e wuono mare olokore jasike, kendo gimoro amora mane otimo maber mondo okony gweng', mondo okony oganda, jogi ne dino mondo okethi, to ok nool, nosuda suda mbele. An bende okinyi awacho niya, mama kik iol, suda suda nyime, Nyasaye nitie, Jehova ni kodi, Jehova biro dhiyo kodi. Iwinjo dichwo kata ji oseluwi, meke gimoro kitim to giya malo giketho, kitime loso ma to giya malo giketho. Kik chunyi nyosre, Nyasachi nitie, Nyasachi ngima, Jehova tiyo, Wuoro Maler neno. Iluongo jal ma wang'e dongo, Yesu jal ma wang'e otimo thole, gima nyalo pondo ne onge. Oneno gimoro amora moseika taro ne ngimani, oneno gimoro amora moseika taro ne odi, oneno gimoro amora moseika taro no andi, nyaka gima oika taro ne tiji. Jehova noneno. Nyasaye biro kedoni, Nyasaye biro miyi loch e nyim wasiki e lela. Wasiki ok bi winjore, Jehova biro pogogi kaachiel kod yor abiriyo. Jehova no nitie, Nyasaye mar nyalo mapok olo, en Yesu ma ja-Galili, Hosana ma ja-Nazareth. Ok ang'eyo kama iwinja, wan gi jooko moko ma samoro osekoso yie, ma kata okinyi kwaloso to wacho na adiera, wasiko osedino buchena ma nyakunyo mondo mi ayude gik mabeyo. An koro aonge kod gima chielo. Nyasachi nitie kata okinyi sani, Jehova no nitie, en gi teko, en kod nyalo. Ruoth biro kedoni, Nyasachi biro miyi loch e lala nyaka e dalau kanyo, kata piny ong'uli, kata dalau ong'uli nyako. Nitiere Nyasaye maratego, jal machoko gik mocha to geto gik mogen. Nyasaye nyalo timo ne ng'wono madhier wang'i nono. Iluongo Yesu ja Galili, Hosana ruodh owarruok, jal maratego manowacho e musalaba Kalvari ni orumo duto, gima osetamo Nyasachwa onge. Kata okinyi awacho ni niya Nyasachwa nyalo, kata okinyi awacho niya Nyasachwa nitie. Amina biro tiyo ne dhako, Jehova biro tiyo ne chwo, gima osekethore onge. Okinyi kawuono Nyasachwa ngima, Jehova watiyo. Wach masomo e buk mar ariyo, e buk mar Ecclesiastes 3 chako somo 14 kende. Muma ler wacho niya, ang'eyo ni gimoro amora ma Nyasaye timo siko nyaka chieng', ok nyal medo e gimoro, bende ok nyal golo e gimoro. Osetimo kamano mondo dhano oluore. Ang'o miyo asomo wachno? Iwinjo dichuo gima Jehova osetimo e ngimani, onge ng'at manyalo ketho, ma kata gitem to onge ng'at manyalo ketho. Ang'eyo ni kama ibetie inyalo wacho gadiera niya, ji osetemo mondo ogoyi to pod ichung' achung'a, Nyasachi pod bedo Nyasaye. Ji osetemo mondo mi ilwar, Jehova pod jakodi, Jehova pod ichung' achung'a, Nyasaye chunyno pod nitie. Jehova biro miyi chungo, Nyasaye biro miyi ng'wono, kik chunyi nyosre. Ondiki e Muma e buk mar Ecclesiastes ni an e gima ang'eyo kendo gima miya mor ni gima Nyasaye timo gino siko nyaka chieng'. Ng'ato ok nyal medo e gimoro kata golo e gimoro, to osetimo kamano mondo dhano manie piny oluor Nyasach polo. Iwacho kod okinyi niya ni gima Jehova timo e ngimani dhano ok nyal ketho. Iwinjo ng'wono ma Nyasaye otimo e ngimani, dhano ok nyal ketho. Kata gidhi kuom ajuoke mag Tanganyika mabeyo molong'o mong'ere e piny ngima, ok ginyal ketho. Kata gima ginyalo medo e onge, gima ginyalo golo be onge. Nyasaye nitiere. Ondiki e Muma niya, Ecclesiastes wacho ni an gima ang'eyo mamiya moro pela ni gima Nyasaye otimo, gima Nyasaye otimo, duong' odog ne Yesu. Gima Nyasaye otimo en gima dhano ok nyalo golo e gimoro kata medo e gimoro. Gino siko nyaka chieng'. Dhano ok nyalo medo e gimoro, ok nyalo golo e gimoro, to osetimo kamano mondo dhano mondo oluore. Nyasachwa nitiere. Jehova ok dikuod wiyi. Nyasachwa pok okuodo wi mon. Jehova winjo dhako. Nyasaye ok bi kuodo wiyi. Kata e odi kanyo, Jehova ok mondo mi dhano mondo onyieri. Iwinjo jirendeni ok bi nyieri kendo, nikech Nyasaye gima otimo gino biro siko ma kata ji dhi ni ka juoke, kata juoke ywayi e mbofwa, gino ok bi nyalo. Iwinjo kata osiepeni ma in go lokore kodi machak goyi kipiny e piny ka giwuondre ka chal ka gima in e fuwo. Nyasachi nitie, Nyasachi biro kedoni, Ruoth biro miyi loch e lweti. Awacho ni kod adiera, wan gi Nyasaye mapok olo. Awacho ni kod adiera, wan gi Nyasaye mar nyalo. Ne awacho kachako niya, ne ng'ato ang'ata makedo kod ng'wono, Jehova ok noyiene. Ng'wono ma Nyasaye oketo kuomi, ng'wono no biro siko, ok nyal golie gimoro, ok nyal medie gimoro. Jehova timo kamano mondo dhano oluore, kendo dhano mondo omiye duong'. Nyasachi nitiere okinyi kawuono sani. Ok ang'eyo wach ma in go, kata chunyi nyosenyosore nikech gimoro mitimo, wasigu biro mondo okethi. Kichako ichako machielo, wasigu biro mondo okethi. Isetimore ni kamano diriyo kata didek kata ding'wen kata moingo ding'wen, miwinjo ka chunyi onyosore. Okinyi biro wachoni niya, bed kod chir, nikech jal mani kod chir ema yudo loch e lwete. Nyasachwa nitiere, to Nyasaye tiyo kod jochir. Jehova ok ti kod jongochena, joluoro Nyasaye ok tigo. Omiyo okinyi kawuono, dhako adwa ni mondo irwak chir. Iwinjo dichuo, adwaro mondo irwak chir. Iwinjo nyako, adwaro mondo irwak chir, mondo ing'e niya, jal mane otimo ni ng'wonono, en nitiere ongima, en nitiere oneno, en nitiere owinjo, en nitiere nyaka gik moko amoka ma jowasigu timo. Jehova noneno duto. Bed kode chir, nikech Nyasaye biro miyi loch e lweti e nyim jasiki e lela. Onge Nyasaye mabiro yie mondo gik mano otim e ngimani, mondo dhano mawuotho ma en wuone mochweyo mondo oketh gima noloso. Nyasachi nitie, Nyasachi ngima, Nyasachi biro timo e lela ka chieng' rieny, ka wasiki neno. Jehova biro timo kendo biro riembo wasiki e yor abiriyo, nikech Nyasachwa nitie. Gima osetamo ruodhwa onge, omiyo kata okinyi sani Nyasachwa ngima. Ruoth biro timo ni ng'wono mama, Nyasaye biro timo ni ng'wono nyaka daleni kanyo, kata in e dala, en dala mocha ma ji ojaro, ma kata gima ber minyalo ne onge. Wan kod Yesu, Osana Ruodh Galili, Amina Ruodh Alar, Nyasaye maduong' mar nyalo, jal mapok olo, jal mapok owil, iluongo Yesu ja Galili, Osana Ruodh Muma, en ema en gi teko. Kata okinyi sani akoni mama, Nyasaye kiwalo kod okinyi sani, to kata wasigu nyoa ni malo gi teko, ka giriwo wigi pamoja, ka giwuotho pamoja, ka giwacho ni ma e direction modwa kawo, kik ipar Nyasachi nindo, Nyasachi neno. Jehova neno gimoro amora miloso toki. Jehova biro kedoni, Jehova biro miyi loch e lweti alala. Adwa mondo ibed gi chir mama, adwa mondo ibed gi chir dichuo, nikech Nyasachi tiyo. Wuon maler biro miyi ng'wono, Jehova biro miyi loch e lela e nyim jasiki duto. Jehova biro miyi loch e lela nyaka kuom jasigu mag gunda, mag dhier, mag mifwadhi, mag siko, mag ran. Nyasachi biro miyi otimni ng'wono. Kata nyithindi oran, jogweng' nyiero gi pila, Nyasaye nitiere manyalo ting'o nyithindi malo kendo. Gima adwa mondo itimna mama, irwak yie mondo alam kudi Nyasaye, Nyasaye maratego mara uma. Gima adwa ni itimna nyako, rwak yie kuom Kristo, jal manyalo golo nyiera. Iluongo Nyasach jomocha, iluongo Nyasach jomodo, Nyasach jomocha nitie, Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal manyalo timoni ng'wono. Kata okinyi sani, Jehova nawinjo nitie, awinjo ka tekone oselima ya studio ka. Onego alamie gi dhako moro, ok ang'eyo kaka iwinja. Onego alamie gi dichuo moro, kata nyako moro ma karango ngimane to neno ka wasigu noane malo moketho gik moko duto te mane beyo mane ngimane. Odong' kanyo kanyamasi, odong' kende ka ji nyiere, ji loso kuome, ji jare pile nikech gimoro amora manotimo maber manonego tim. Ji duto te wasigu noa malo moketho gimoro amora mane berie ngimane. Jot wan kod mon mang'eny ma wasigu ema noketho kenygi kodhi kod miriambo maricho ahinya. Wan kod ji mang'eny mokado kinyi sani kama gibetie, wasigu nyomiyo gikoso tich nikech nyoketnigi weche maricho mok owinjore momiyo nyoriemb ji e tije. Wan kod ji mang'eny ma kata sama losoni ni e jela nikech miriambo ma nyoket kuomgi. Wan kod ji mang'eny manie osiptende nikech richo ma gitimo, gin e osiptende nikech richo ma jomoko ema nyotimo. Wan gi ji mang'eny manie jela mar mier, mar dong' mar dala, mar siko mar agunda nikech richo mar kwere. Okinyi kawuono wan gi Nyasaye maratego, jal ma bade otimo teko. Wan gi Nyasaye maratego, jal ma bade oting'o dwoko. Okinyi kawuono awacho niya, wan kod Yesu. Osana ruodh luongo luongo ni Yesu Kimweko, jal manyalo maki magoli oko e pidh buru mar siko, jal manyalo maki magoli oko e jochiende mag dhier mag siko mag dala, jal manyalo golo oko magolo fuwo ma in go to miyi rieko, jal manyalo golo fuwo kaachiel kod dong' gachai ma ji ochaigo mokel luor kendo, jal manyalo loko ngimani afucha iluongo Yesu ja Galili, Hosana ma ja Nazareth. Ok ang'eyo kaka iwinja, onego alamie kodi mama, ere kaka iwinjo? Bende ineno ka gima timi ojogi? Bende ineno kaka inyieri no? Nyieri mosenyerigo bende ineno koromo? Idwaro mondo iwuog e nyiera, idwaro mondo iwuog e achaye, idwaro mondo iwuog e dhier kod osiko mag dala mag fuwo mag ran. Wan gi Yesu ja Galili, Hosana jalo manotho, manowacho e musalaba Kalvari, ka rembe oloso fula, owacho norumo duto. Kata okinyi sani nyalo rumo te e nying Yesu ja Nazareth. Onego alam kodi mama, onego alam kodi dichuo, kata in e osiptal, in e otanda mar midekre, ok inyal loso, ok inyal wuotho, kata chongi ok inyal yudo teko, rwak yie mondo alam kodi. Kata in e jela, omaki gi makosa moko mari, wan gi Nyasaye, iluongo loya makare, jal manyalo yaloni. Iwinjo, kata in e odi, ichalo ka ng'at modong' kende, ji oseringi, ji osechayi, wan gi Nyasaye mar jok mocha jok modong', Jehova manyalo chung' e tok lweny mondo omi loch e lweti. Kinyalo go chonge piny mondo imul e TV mul. Kinyalo rwako yie kata kama ibetie kok inyalo chopo e TV. Adwa ni mondo irwak yie, ikul wiyi mondo alam kodi Nyasaye, mondo Nyasache polo, Nyasaye mar warruok moseora TV ka mondo otimni maber, mondo nying Nyasachwano ema mondo oyud duong'. Yiena mondo alam kodi Nyasaye, mondo Nyasache otimni ng'wono. Nyasaye maduong' bare nyalo Yesu Kristo ma Ruodh warruok asekomi duong' Jehova na nikech in kende ema iromo asekomi duong' Nyasaye maduong' nikech in kende miwinjori Yesu Kristo ma Ruodh Galili Hosana ma Ruodh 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 warruok asepaki Nyasaye maduong' nikech in kende miromo jatelo isetimo na ng'wono ikelo yalo lweti wi ka Yesu Kristo erokamano nikech dhakoni ma pache oseyawre erokamano Nyasaye maduong' nikech dichwo ma pache oseyawre oseneno richoni oseneno makosane oyie mondo olokore Jehova Nyasaye ma jang'wono itimne ng'wono ruodh alweny ane malo kod teko itimne ng'wono ruodh Galili nyingi mane kod teko Yesu mondo oyud duong' jal ma tuone changi jal ma ywak ne ratego modong' kende ni Yesu ane malo imak bade ja Golgotha nyingi mondo oyud duong' nikech isewinja isetimo mana kuom yie e nying Yesu Kristo nogo ruodhwa amen agoyo ne Yesu Kristo ma ruodh warruok erokamano luonga Bishop Joseph Odindo ajaseme kakelo kit mikayi an wuod bishop mosenindo Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma jaseme kakelo kit mikayi kod mama na Ellen Akeyo ma nyaka Julu. Mama na Ellen, Nyasaye mondo ogwedhi ka in e piny Seme kanyo, ti tich matek mar Nyasaye, misigo mane Kristo oketo kuomi no, maka maka kendo ti atiya motegno nikech gik mabeyo ni nyimwa, tim kinda nyaka Julu. Nyasaye mondo ogwedhi mama na. Nyasaye mondo ogwedh owadwa president mar Mana Ministries International kod tich motiyo, Jehova mondo oting'e malo. Asekendo an kod dhako kod nyithindo, chiega en Nyagi Miala, Karen Akinyi, ma nyarudhiambo. Jehova mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oting'u malo. An kod kanisa e piny Nairobi ka kama iluongo ni Kibera Slums. Kibera kanyo kibiro kama iluongo ni Katwekera, kanyo ema wane gi kanisa. Kanyo ema yale Yesu. Ka waneno gik madongo ma Kristo notimo. Ka Nyasaye otimoni ng'wono mar thuolo mondo mi bi wachokre kodi, igoyo sime makadho kagi mago simbena igoyo to wabiro tudre kodi to wamiyi direction kaka inyalo chopo e kanisa mondo walam kodi. Ka in mabor mok inyalo chopo tiwinjo ka Jehova oketo weche moko e chunyi mondo walam kodi, igoyo sime to abiro lamo kodi mondo wane gik madongo ma Kristo timo. Wach mogik, bed motegno kuom Ruoth kendo kuom tekone maduong'. Nyaka Jumapil machielo, Nyasaye mondo ogwedhu. Lolwe TV, gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Osiepwa Jehova ma jahera, kidi ma jogedo dagi, to emoloso ngimawa, kidi ma jogedo dagi.